Ero kamano wuoro maler kao janeno ni akete lweti imiye winjo matut mondo weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo kan gi yie weche duto ni setele e nying Yesu ma jawar. Janeno thuon wach ma kawuono da wuoye wacho ni Pasaka. Ji mang'eny ok ong'eyo ni Pasaka tiende ang'o. Omiyo Pasaka en rapar. Wanene muma machon kane jo Israel parogo kaka jo Misri ne sandogi, kaka ne Farao sandogi e piny mar Misri. Omiyo muma machon kwasomo Wuok 12 wabiro yudo ni Pasaka tiende ni jo Israel ne paro kaka ne sandogi e piny mar Misri kod Farao. Omiyo kano nyuol Musa gi nyaruoth, Nyasaye nong'eyo ni Musa biro reso jo Israel, biro golo jo Israel e lwet Farao. Omiyo sama nonyuol Musa, Nyasaye nochiko Musa weche moko kaachiel gi Harun. To oganda mar jo Kristo masani koro waparo sand manosandgo Yesu Kristo. Wuod dhano nogure bao, nochwade, aito nogure. Koro sani Pasaka waparogo oganda wan jo Kristo. Waparogo kaka nosand Yesu Kristus ruodhwa. To Pasaka bende en puodhruok kuom richo. Pasaka en puodhruok kuom richowa. Teneni waparo godo. Koro wapuodhore kuom richowa. Omiyo kasomo kodi muma machon, wadwaro ni Pasaka ne en ang'o. Aito wabiro somo kodi muma manyien. Momiyo muma machon awacho ni jo Israel ne paro kaka ne sandogi gi Farao. Omiyo kanonyuol Musa, Nyasaye nowacho ne Musa, joga sandore malit. Omiyo Musa nodongo, ma Nyasaye nochiko Musa mondo ores jo Israel e lwet Farao. To gimomiyo Farao ne sando jo Israel, Farao ne neno ka jo Israel medore ahinya. Medruok mar jo Israel nomiyo Farao koro iye wang'. Omiyo noketogi e tij achune gi thuon. To Nyasaye nochiko Musa mondo res jo Israel ogol e lwet wasigu. Omiyo nitiere oneni mane Nyasaye ochiko Musa kaachiel gi Harun mondo tim, mondo mi jo Israel, mondo mi Farao owe jo Israel owuog e piny ma Nyasaye nochiko ni biro miyogi miluongo ni Kanaan. Onegi ne gin 10. To chiko no succeed. Nikech sama ne Musa timo mage, to Farao bende ne timo mage. To nitiere onachiel kende mane Farao ting'o bade ma wawe jo Israel koro dhi e piny mar Kanaan. Achiel kende to ne gin 9, ne gin 10. Omiyo medruok mar jo Israel nochando Farao. Omiyo ndiko nowacho niya, chakruok nini Wuok 12 e wang'e. Wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa gi Harun e piny Misri niya, dweni ema biro bedonu dwe mokwongo mar higa. Nyis jo Israel duto kama, chieng' dwe mar 10 dweni, ng'ato ka ng'ato nyaka yier nyarombo kata nyadiel ni joode, tiende ni chiayo achiel e ot ka ot. Nyasaye nochiko Musa gi Harun. Mane ono madwa wuoye, mano miyo Farao owe jo Israel. Mano miyo jo Israel paro godo kaka nosandgi. Asomo kodi muma machon. Emomiyo Pasaka, Passover
Tedeni ntiere onumugik mane Farao tigo bade. Awacho ne gin ochiko. Ne ntiere ludharun, ne ntie masich remo, ne ntie mar ogwende, mar bonyo, kikun, mudho mandiwa, lwang'ni kod pe. To nitiere achiel kende mano miyo Farao oting'o bade. Emomiyo muma masomo kodino. To dhi mbele kwacho ni kaboni jaot moro nok ahinya machiayo no ok nyal, to wuon odno kod ng'at modak bute nyaka riwre gi chiayo no. To adwa chikora abiriyo wacho ni yani bang'e ne gikawo remo gi wiro e sisi mag dhoudi bang'e ne gikawo remo gi wiro go sisi mag dhoudi wi dhoudi mag duto mag jo Israel. Tiende niya, Nyasaye nochiko Musa gi Harun mondo ng'is jo Israel oyang' chiayo ne en nyadiel kata nyarombo ma ike achiel. To kane giseyang'o to gigi niwire dhod jo Israel. Nochiko jo Israel mondo wir e kor sisi. Tiende ni malaika ne biro tieno no. To kane malaika biro tieno no, to kano neno remo e dhod jo Israel, to no kalo, tiende no pass over. Aito ndiko lero niya, Nyasaye otieno no ne biro nego nyithindo makayo mokwongo te, obedi ne en mag dhano kata mag chiayo mag jo Misiri. Mae gima Nyasaye nochiko Musa kaachiel gi Harun mondo tim. To sama gini notimore, omiyo jo Israel, Farao noting'o bade mowacho jowadwa, ating'o bada, ago bada piny. Ing'eni nitiere weche moko ma Nyasaye dwano nolosi to wiyi bedo matek. To Nyasaye dwano oore ga mos. Nyasaye ng'eni ore mos. Omiyo kata Farao ne wiye tek. To ono mogikne mar nego nyithindo makayo mokwongo kod mag chiayo duto te mag jo Misiri. Sama malaika ne kalo to yudo remo e dhout jo Israel to no pass over. Tiende ni Pasaka. Mae momiyo niluongo ni Pasaka. Koro jo Israel ne paro godo. Andiko lero ni rem nyarombo no nobed kido mar nyiso dhoudi duto mudakie. Kendo kane oneno remo no to no okadho. Mima sich tho no goyo piny Misiri duto te. Tende ni Passover, Pasaka, jo Israel ne parogo kaka ne sandogi e piny mar Misiri gi Farao. To ono mogikno nomiyo Farao tigo bade. Ni nego nyithindo makayo mokwongo te mag jo piny Israel, mag piny Misiri. Ma Farao wacho, jowadwa, ayie atingo bada, we jo Israel koro dhiyo. Mane tiende Pasaka. Anasomo kodi muma machon. Omiyo Nyasaye ma orega mos. Eno biro ga dakika mogik. Odwa ni mondo ng'ato lokore. Mae momiyo sani jo Kristo koro paro godo kaka no sandi Yesu Kristo. To kane Yesu Kristo osebire piny, ji noyudo warruok mar nengo kuome. Koro kone bayang' chiayo kaka jo Israel notimo, nikech Yesu no sandi, remb Yesu Kristo kende ema notieko weche duto te kaka oganda jo Kristo. Omiyo sama nobire piny, ji noyudo warruok kuome. Koro kwa yang' remo mar chiayo kata mar akuru kata mar dhiang', nikech remb Yesu Kristo koro notieko duto te. Remb Yesu Kristo ema notieko duchewa te e musalaba Kalvari. Koro ndiko wacho niya, asomo kodi Johana 3. Johana 3 wacho niya,
asomo kodi jo anade kwacho ne ya kade aparaga uchia owacho ne ya Nyasaye no hero pinya enya kama omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'amo yie kuome kik lal to obed gi ngima manyaka chieng'. Omiyo sama koro sani jo Kristo paro godo Pasaka, tendeni sama Yesu Kristo Nyasaye no hero piny ahinya kama omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'amo yie kuome kik lal to yud ngima mochwere. Mano kora somo kodi moma manyien. Awuoyo wacho Pasaka. Omiyo koro kwatigi remb dhiang', kata remb akuru, kata remb winyo mora mora. To wati remb Yesu, mano tho e msalaba, mano sande. Omiyo ndiko wacho ne ya, Nyasaye no hero piny ahinya kama omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'amo yie kuome kik lal to oyud ngima mosiko manyaka chieng'. Omiyo kawuono gana jo Kristo paro Pasaka. To sama no poko guru wuod dhano e msalaba. Adwana sum kodi muma mar Mathayo 26 kare 17. 17. Wadwana no sama Yesu no obire piny. Mandiko wacho ni Nyasaye no hero piny ahinya koro no oro wuode ma miderma mondo ng'amo yie kuome kik lal to yud ngima mochwere. To wuod dhano koro no sani nikech jo Kristo koro sani waparogo, na wacho ni koro waparogo oganda jo Kristo koro parogo kaka no sandi Yesu Kristo mano gure msalaba. To Yesu nong'eyo ni weche gi biro timore. Omiyo muma mar Mathayo 26 kare 17 wacho niya, chieng' mokwongo mar sa Pasaka ma oketie thowe, jopuonjre Yesu nodhi ire mopenje niya, ere kama dwaro ni mondo waikie sa Pasaka? Nodwoke niya, dhiuru Jerusalem ir ng'at moro mondo uchanie. Ni jopuonjre nowacho ni, aseneno, dhiuru Jerusalem ir ng'at moro mondo uchaneni. Japuonj owacho ni sane osechopo kendo obiro chamo sa Pasaka e odi kod jopuonjrene. Jopuonjrene notimo kaka Yesu owacho nigi migi dhigi iko Pasaka. Koro oganda jo Kristo waparogo sandi Yesu Kristo nikech japuonj nowacho weche moko. Nyasaye Yesu nong'eyo ni biro sande, ibiro gure, to chieng' mar adek obiro chier oa kuom joma tho. Omiyo sa Pasaka noiki. To kasomo 26 matindo wacho niya, kane gichiemo kamano, Yesu nokawo makati mogwedho. Eka nong'injo momiyo jopuonjrene kowacho niya, kauru ma ucham, ma e ringra. Bang'e nokawo kikombe, kendo kane osegoyo ni Ruoth Nyasaye erokamano, nomiyogi kowacho niya, madhuru uduto, nikech ma e remba mochwer ne ji mang'eny. Ochwer ne ji mang'eny. Kitimogo winjruok gi Nyasaye mondo owene gi richogi. Sama Yesu ne chiemo gi jopuonjrene, nong'eyo ni sane koro chopo. Omiyo nong'iso jo Israel, kikombe ng'iso, makati ng'iso ringre Yesu. Omiyo sama nogwedho mong'iyo malo mogwedho makati, aito pogo jopuonjrene to wacho ni chamuru ma e ringra mondo parago. Aito kawo kikombe, bende nogwedho. Kikombe ng'iso remb Yesu manochwer Kalvari, e msalaba Kalvari. Koro watimo go winjruok kindwa kod Nyasaye mondo Nyasaye owenwa richowa.
Mane Pasaka ma wacho ni Pasaka en rapar. Waneno kaka jo Israel ne paro kaka nisando gi piny mar Misiri gi Farao. To sama Nyasaye nochiko Musa manotimo gimoro ma Nyasaye nonego nyithi jo Misiri tema kayo. To wan waparogo oganda jo Kristo parogo kaka nosand wuod dhano Yesu Kristo. Omiyo nochiemo gi jopuonjre ne Pasaka. Momiyo nyaka sani jo Kristo parogo Pasaka. Ringre Yesu kachiel gi rembe. To sama nosewacho wechegi nong'eyo ni ng'ato biro ndhoge. Omiyo Judas nondhoge sama ne gichiemo e mesa. Ng'eni nyalo bedo gi jomoko to king'eyo ni nitiere ng'ama nyalo ndhogi. Nikech jomoko bedo kohero ga ng'ato kadhi maber. Omiyo Yesu nong'eyo ni Judas biro ndhoge. Aito nitiere jal moro ma bende nong'eyo ni biro kwede. Mano Petro. Nochiemo kodgi e mesa. Pasaka. Omiyo gimoro notimore, nomak wuod dhano, nomak Yesu Kristo, mano gure msalaba. To chieng' mar adek nochier. Awe Pasaka. Omiyo Petro, sama Petro koro ni biro mak Yesu, no kwedo Yesu. Sama joka nosemake, to Petro achiel ne mokawo njora, wuolo njora, to ng'ado go ite achiel kuom joka cha. Ing'eni jomoko wuotho gi Yesu to pod gikiaye. Momiyo jomoko pod wuotho gi Yesu to pod ginyalo dhi kachuoga. Jomoko pod wuotho gi Yesu to pod gineko. Jomoko nyalo wuotho gi Yesu to pod giterore. Jomoko wuotho gi Yesu to pod gikuotho. Jomoko pod nyalo wuotho gi Yesu to pod lelo osiko kuomi. Momiyo kata Yesu bende nong'eyo ni jopuonjre ne ma wuotho kodgi ng'ato biro ndhoge to ng'ato biro kwede. Omiyo Petro nochado it ng'ato sama nobiro mak wuod Yesu. E Pasaka ma kawuono ni ng'ato nyalo dok ir Nyasaye. Omiyo pun gweno nokok didek. Mi Petro paro gima Yesu nowacho. Pasaka. Ganda jo Kristo parogo kaka nosand wuod dhano. Omiyo kinena ka Lolwe sani, bing'e jal miwuotho godo. Ka Petro ne wuotho gi Yesu to pod oso njora ka, pod en gi pala. Dogineno kiwuotho gi Yesu to pod idhi kajuoga. Pod ineko, pod inlelo maki. Pod ikiari. To kawuono wach Pasaka, odiochieng' mar Pasaka, ng'ato nyalo dok ir Nyasaye. Ma wacho ni wuod dhano nosandi. Omiyo sama nogure msalaba notieko tuoche wate. Notieko chandruok wate. Notieko gimoro amora mane nie ngima wate. Omiyo koro wadok okwayang' chiayo. Nikech remb Yesu notieko duto te. E msalaba Kalvari. Katobeni en tuoche. Katobeni en tich. Katobeni en kwe marot. Katobeni ala manoloa. Katobeni en wach mane. Kawuono sama Yesu nogure msalaba notieko te. Pasaka. Omiyo kinena kasani, ji mang'eny ok ong'eyo ni Pasaka tiende ang'o. Bang' ndalo adek wuod dhano nochier, Yesu nochier, ai kind joma tho. Omiyo kawuono waparogo oganda jo Kristo. Kata kawuono, nikech andiko lero niya, watimo winjruok gi Nyasaye mondo owenwa richo wate. Pasaka watimo winjruok gi Nyasaye. Momiyo jomoko nyalo gine to pod gidhi kajuoke, pod gine lelo make, pod weche maricho mag piny ni omake. Momiyo waparo Pasaka.
Omiyo kawuono kata wayalo Pasaka kama, kata wajiwe wach Pasaka, Nyasaye nyalo resi e Pasaka. E wach moro amora machando chunyi. Nikech kada okudie muma mane wasomo Johana cha. Johana ma wacho niya, ni Nyasaye no ero piny ahinya. Johana 3:16. Ni Nyasaye no ero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ma miderma, en Yesu Kristo, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to oyud ngima mochwere, mosiko manyaka chieng'. Kare ng'ama oyie kuome yudo resruok. Ng'at moyie kuome odiechieng' ma kawuono mar Pasaka ni, ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo to yudo ngima. Ng'ato kawuono koyie kuom Yesu Kristo to tich yudore. Ng'ato kawuono koyie kuom Yesu Kristo to dichwo yudore. Ng'ato kawuono koyie kuom Yesu Kristo to kata ne en tuo mok nyal chango, chang biro. Kata en momako piny sane, makoro piny okuyo piny ngima. Yesu Kristo nochiwo wuode ma miderma, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to oyud ngima mosiko manyaka chieng'. Ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo kawuono, odiechieng' mar Pasaka ni, to dhako nyaka yudre. Ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo odiechieng' ma kawuono ni, to kong'o rume ot. Ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo odiechieng' ma kawuono, to kwe mane onge ot yudore. Ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo kawuono odiechieng' mar Pasaka ni, to kata ne en ich machwer to chung'. Ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo e ndalo mar Pasaka ni, kato bed ni en ohala manolwar, kato bed ni en ot manotami gero, kato bed ni en wach mane manochando kit ngimani, rumo. Yie kuom Yesu Kristo. Mae momiyo MALER maber ni Yesu Kristo nohero piny, Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode ma miderma, ma en Yesu Kristo, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to yud ngima mosiko manyaka chieng'. Bi winjo kiyie kuome. Awacho ni kawuono ka ng'ato yie kuome, kata en gima notamore, manokunya ka piny yudore. Kata en tuo maringe chogo, kata en maringe remo, kata en tuo ndulume, kata en wich bar, kata en neko. Kawuono ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo, mwaparogo odiechieng' mar Pasaka, kaka no sande, manobure, to duoko yudore. Nikech ka wabe ir Yesu Kristo, watimo winjruok gi Nyasaye, mondo wenwa richowa te, gik manotimore e ngimwa. Momiyo nawacho ni ng'ato nyalo paro ngimane. Owuotho gi Yesu to pod okiaye. Omiyo pod onyalo timo timbe magalagala, pod onyalo bedo maler. Pod onyalo donjo nyango group. Mamono bete to kuro pimo mbak ote chuoge kaka chalo. Pod onyalo lemo to ting'o muma to dhi ka chuoga. Pod onyalo lemo oting'o muma to pod omadho kong'o. Kawuono ka ng'ato ng'ie Yesu Kristo, to watimo winjruok kode, to Nyasaye wapwodhore kuom richowa. Ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo kawuono, to kata mana kwe manotamore ot, madichuo ger kapilo matendo, nokendoru kweru moluongo ni sweet darling, mano ndine norumo. Kawuono ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo, to kata churi nosechak ni Mr. DDO, Daily Drinking Officer. Kawuono ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo, to duoko yudore. Kawuono ka ng'ato ng'iye Yesu Kristo, to kata ne en wach mane ma ot notami gero, tindi gero malitu siko, mabata biro toge padore. Kawuono ka ng'ato ng'iye Yesu Kristo, nikech ndiko wacho niya, Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode achiel ma miderma, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to obed gi ngima mosiko manyaka chieng'.
Kare ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo odiochieng' mar Pasaka ni to duoko nyaka yudre. Akia ni ng'ato be winja. Ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo odiochieng' mar Pasaka ni to gimoro nyaka timre. Iga mokalo na lero Pasaka kaka kawuono lero iga mokalo mar Pasaka. Baba moro chieng' moro gochona ni pastor. Nitiere weche manodhe gi dhood ngimana. Nikech timbena ne ok long'. To na winjo ni kare Pasaka waparo kaka no sand wuod dhano to kendo en timo winjruok gi Nyasaye mondo wenwa richowa duto te. Ungisa ni pastor na amadho kong'. Mano ng'ama mama. Nokia kata nyithinde chamang'o. Omiyo nodok e tie msalaba. Omiyo mama ni noyudo konyruok chieng' Pasaka. Kata kawuono nitiere ng'ama biro yudo konyruok. Awacho ni ng'ato kuyie kata tiche mane onge yudore. Ka ng'ato yie kuome kawuono kata dichwe manotami matindi tindo kuonde 4, 5. Nyithindo be nyuol achiel gi wuongi yudore. Ka ng'ato yie kuome kawuono kata en ohala manolwar. Majino osewacho ni inotami. Ka ng'ato yie kuome kata jachien noteri e tij ba. Nyere jachien nyalo tero ng'ato tich mane ok osomo. Kawacho ni tij barach. Kawuono ka ng'ato yie kuome to duoko yudore mayud tich makare. Kawuono ka ng'ato yie kuome jawar chieng' Pasaka ka to duoko yudore. Ka ng'ato yie kuome kawuono to kata in dichuo mikendo to mon dhi adhiya. Moko ting'o nyaka misigo. Kawuono duoko yudore. Odiochieng' mar Pasaka. Mai momiyo na wacho ni Pasaka waparogo sand mano sandgo Yesu Kristo ewi msalaba. Aito watimo winjruok gi Nyasaye mondo wenwa richowa te. Kare kawuono nyalore. Okang'e ng'o misebiro go mbele Nyasaye nikech wadwa lamo Nyasaye. Okang'e ni en wacho mane. Kata nyapie ma onge manosetamore. Ije chien no wacho ni ok nyal. Kawuono odiochieng' mar Pasaka duoko yudore. Kamoro amora ma intie. Adwa ni kaw yie. Nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Pasaka ma kawuono ni duoko yudore. Awacho ni pastor dier. Ane ma okasebedo malong'o mbele Nyasaye. Abiro odiochieng' mar Pasaka ni mondo Nyasaye owenwa richowa duto te. Nikech ndiko wacho ni kata richowa kwar karemo to Nyasaye biro luoko mabed matar ka pama. Omiyo adwa na lam kodi Nyasaye. Kamoro amora ma intie kata in e piny mane. Adwa na lam kodi Nyasaye. Kata in na Mombasa, kata in Kisumu, kata in Nairobi ka, Eldoret, Mumias, Omabei, Kindubei, Kisumu, Nakuru, e piny mane. Adwa na lam kodi Nyasaye odiochieng' mar Pasaka. Weya ne gimitimo. Kinyalo mako ting'ete make. Kinyalo go chonge penye te go. Nikech Nyasachwa bade ok chiek. Japuonje manyalo weyo ni richo ni te. Matim ni gimedwaro. Nikech ndiko wacho ni bade ok chiek be itiyo kodino. Miyo walamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler. Akawo janeno ni akete luti Nyasaye. Erokamano odiochieng' mar Pasaka ni japuonj. Wawinjo weche malong'o. Ni kare Pasaka waparogo kaka no sand wuod Yesu Kristo. Kaka no sand Yesu Kristo mano gure msalaba. Kendo en winjruok kodi Nyasacha loch. Mondo iwenwa richowa duto te. Kaw mama ni akete lweti. Kaw jaduong' ni akete lweti. Nyako ni kijana ni akete lweti Nyasaye. Iwande weche duto manotimore ngimane. Japuonj ilose mondo bed ng'at makare. An gi yie ni gimoro amora modwaro isetimore. Omiyo alamo kan gi yie weche duto ni setele e nying Yesu majawar. Erokamano janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu County. Maduong' moloyo to wara aero Yesu kaka jakwath madhod chunya. Alemo gi kanisa maduono kod chang, Vosh, Chauti Okovu na Uponyaji. Nairobi ka ebo Bishop Barakodoro ayudore gweng' ma Lakisama. Namba na wanyalo tudore en piny kanyo. Nyalo kawe 0726 84 39 41
0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Jose kao number moyudo konyo kata inbe, just take my number. Nyasaye mondo gwedhi kawanenore. God bless you.